Jopiny e boma ma Kisumo orwako jatend piny Kenya William Ruto gi ilo e seche mane olwar e bomano ka owuok Migori. Jopiny ne oriedo e geng' apaya ma kama ne gigeno ni jatend piny Kenya dhi kale. E apaya ma Oginga Odinga, jopiny ne orito jatend piny kuom seche buora kane pod en Migori. Ne girwake gi sironyo ka en bende okawo thuolo mare mar twak kodgi ewi limbe mare makono. Ruto oyango ni en kod lek mar bero ngima mar rowere kod chenro mamoko bende. Ruto onindo Kisumo ne ikruok ne limbe mare ma Homa Bay odiochieng' ma kiny. Hatutaki sehemu yote yeyote ya Kenya ibaki nyuma. Sisi wote tunatembea kama watu wa taifa moja. Si munajua tuko na historia mrefu. Si munajua mahali mimi na baba tumetoka. Mimi nawauliza, jameni, watu wa Kisumu, watu wa Nyanza, tuungane kwa sababu sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, a people with a common destiny. I am asking you, the great people of Nyanza, to join us, to join me in uniting Kenya, because what unites us is greater than what divides us. And I want to ask you with humility that we unite as one people in one nation with a common destiny so that we can take Kenya to the next level. Si mimi wakati mmoja nilisaidia baba, yeye akija kunisaidia kuna makosa. Kawaida mko watu wa amani kiasi hii, yaani nyinyi watu wa Kisumu kweli? Haki nyinyi watu wa Kisumu nyinyi.